machiegni e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo e Ramogi TV. Mana kaka ineno kawuono en odiochieng' maduong' ne wan kaka Ramogi TV nikech warwako higni 2. Nyasi ma kamendie romore kod chiemo ma wadwaro loso gi odiochieng' ma kawuono machiegni e tedo gi chiemo. Kawuono ma bende dwaro konyowa e tedo ni kawuono wana Homa Bay County Lilo. Nya Homa Bay kod ja Homa Bay County machiegni. Erokamano ahinya. Nyinga Collins Odhiambo, Homa Bay Rangwe. Rangwe Karachuonyo. Maduong' eni county oting'ore malo. To itedwa kawuono ni aneno ka mesa ber. Tiwacho ni ilosonwa gimoro maber moromore gi nyasi montiere godo kawuono. Erokamano. Kawuono wan gi rech moa mana Norway. Yani jaluo ero rech. Koro ma nyasi maduong'. Nyaka wami mana jaluo gima ohero. Ok mong'iyo go mar nam kae kamongo. Ni ngege pile mano ok wadwa. Wadhi mana Norway wakelo mana rech miluongo ni Salmon. Salmon en rech moa Norway kendo en rech maduong'. Koro non gi rech maduong' wang'ade into pieces. Bathe matin. Ema wadhi loso kawuono. Iwacho bende ni ok oa Norway mondo chop kae. Wacho no idho ndeke adi? Ndeke adek. Okoyot. Matin mineno ni. Ma nengo ne romadi. Ma nengo ne ber. Ngeni jaluo pesa is nothing. Kuom jaluo. Okwaluoro. Ma 4,000 kende. Kiloso ma imiketo no e mesa to siling 4,000. Adongo romore gi nyasi montiere godo kawuono. Koro mana kaka ineno rech, naneno kopogore gi mago mawuok e nembe wa koni. Ma aneno ka kwar mekwa gin ga rachar. Ma nekech en rech ma special. Adaptation ne emomiyo ochal kama. Emomiyo kawuono nyaka wa prepare maber. Koro wadhi lose nade? Koro wadhi chako gi medo ndadho e rech ni. Wadhi kawo machumbi, waketo chumbi waketo matin. Koni gi koni. Ingeno owuok e nam man gi chumbi. Koro onya bedo ni ben onge chumbi ne, onge chumbi ne. Seketo kamano, atiyo gi black pepper matin be. Ma pilo marateng. Ero. Ate koni gi koni. Wakawo mo. Mama na salad ma kawaida ma otiyo godo. Kolisa winjo inti jomoko kata konde moko ma rech ni unyalo miye welo konumu kamano. Mama rech minya chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Lakini nitie kaka ilose. Nitie kaka ilose monde. Nyaka ilose maber. Iloso majwa. Mano chumbi waketo na pilo waketo ne mo. Koro en gi ndadho, koro wadhi wang'e e mach ka. Kata koro watere kocha. Keto mo matin. Nyaka pan ni mak mach maber. Mo bed maliet. Moko maneno ka gima gibiro bang'e to chalo ndim ng'eyo. Yani okonya keto mana rech kende kamano. Nyaka ket ne gima dimiyo kode maber. Wan gi alot kae. Wadhi chielo alot no. Kasto magi spinach. Magi spinach. Adhi chako gi bathe koni. Mani gi piene kono. Gi piene. Piene no nyaka tuo maber. Ok waloke. To kiketo sisa maliet ok odhi wang'. Konya. Kata ni koro omoko piny. Konya moko ne keto mo. Koro di. Kasto pan mwatiyo go ni non-stick, koro konya moko piny. Koro ng'ato kikawa sufria. Kikawa sufria ni idwa tedo go. Mano dhi moko piny. Kaka watede ni style ma watede godo ni nikech ang'e ni
ma rech ma inyalo chamo kata dichiel e higni kaluwore ni en gima special, ok en gima itimo pile pile. So nitie rech moko ma wantiere godo kaka gege mbuta gini e bende wanyalo lose design ni en be inyalo lose wuoge moro ma ichielo tiketo kado iloso gima opogore endo wanyalo tiyo gi kaka waloso ma inya tiyo kode kamano. Eme wacho ni ipuonjori apuonja ing'i kaka iloso tedo ng'eni gima mit ahinya. Iyiero mana gima itimo to iwacho ni you cook with love. Iketo hera e tedo to chiemo wuok awuoka maber. Kone kinyisa bathe kacha ni motelo kapok idonje tedo nidwa bedo jalendo. Nadwa bedo jalendo. Naber ahinya e osungu. Osungu naber ahinya. Lakini koro nachako tedo ng'eni babu waja tedo. Koro kaka nachako tedo kamano. Mano ni bedo kode kuma tede koso. Nachako kaka natieko school, nachako tedo kode. Koro wadhi kete oven. Mondo tuo maber. Mana dakika matin kamano to oromo. Aneno ka rangi ne oselokore kae. Oselokore kamano. Koro rechwa no wasetere e oven, odhi bede liet mar 180 degrees. Kasto odhi bedo for only 10 minutes. Dakika par kende. Kasto wagole, odhi bedo ready. Koro samo waiko mano to wadhi loso greens. Wan gi spinach ka. Wadhi chielo. Ng'ato bo penjore nang'o miyo ochal kama. Mano osebedo blanched mondo blanch nyiso nang'o sama okete pi maliet. Okete pi maliet mondo tede obed mayot. Wadhi keto mo. Kaito aneno ka koro rangi ne be do ralum moro ma jaber mondo kik olokre. Kik olokre. Otungu ema keto. Onge weche mang'eny. En chiele ma kawaida. Apenji. Dibed ni ubende wach nyanya ni kaguwe momiyo kaka nyanya ka koso ok chiele gi. Sani wacho otungu marach. Nyanya sani nitie. Otungu ma beche tek. Nyakipim. Okiketa mang'eny. Otungu ni nyaka chieg maber. Mabe ok owang'. Mana marabuor. Waketo spinach wa. Magi makukuma mupuonyo bedo gi lwedo ma timo gik moko chap. Nyaki ibed gi lwedo no. Anya paro ndalo moko nitiere ng'ato noketore ni loko kama machiemo dite wachako maji mana sara koro nasara koro mago gik mipuonjori sani nyaki puonjri gik machal kamano. Koro adhi keto chumbi mano matin en ok ikete gik mang'eny. Ani penja aneno kaka mae dakika 15 chiemo oseikore. Emomiyo kibete mesa tinyisini ni wa dakika 15. Nikech seche dong pod ioro nyathi mondo odhi om kinang'o iseketo kanyo nikech in ibiro tedo ionge wach machielo koro mano ni sawa. Aseike kamano kone ngoi itede ahinya madhi idhi ketho. Koro wadhi rito rech. Koserito rech koro wadhi timo presentation kaki koro samo rito rech mondo oikre iko namba kaka ndigombo bedo jafwambo tidonje tedo baba ne jatedo. Baba ne jatedo sani en retired bedo jatedo for 40 years sani en pacho. Nikech manatieko school nwadhi kode functions matin aneno kako tedo kaso gino donje remba. Ma wacho ni koro wach fwambo ni waket kando matin mondo watim gima jaduong' timo. Nikani kodi dhi duoge kinde makama. Maneno ni. Koro yudo ka tedo koro dhi kodi maber. Tedo dhi koda maber. Ma ika maraboro e tedo. Idwa ni mondo ilo babau. Nyaka loe. Ikal 45 koso.
Ok adwa tiyo higni mang'eny kaka en, lakini adwa bedo gi experience mang'eny moloyo. Okay. Aya, koro wabodhi mondo wang'i ane Rech kaito waduog wakele. Koro Collins waselose, aneno kisekelo rech Oliet. Ma koro oseikore. Oseikore. Koro inyamulo kama. Kibule kamano, ang'o midwa winjo? Pien mamalo ni nyaka tuo maber. Koro kibule tiwinjo ka? Kotuo maber. Otuo to ok owang'. Ineno. Kaito ring'o moro ni? Akete be gine matin. Ndim matin. Koro wadwa toke. Wachako gi alot. Ok watok ka dani. Dani ng'eni iketo ni chiemo odhura mondo yieng'. Ka waketo gi momiyo urwako gloves to. Ng'ato kik bi wach ni mulo ne chiemo. Ni mulo ne chiemo. Keto mana matin kamano. Mano romo. To akawo rechwa ni. Ikete kanyo. Manang'o? A sauce. Ma watiyo kode ka garnish. Mano koro irembesha e godo. Rembesha e go. Hii sauce no niga ng'o? Ma nigi tomato, nyanya gi peppers. Nyanya gi peppers ema kete. Kilo moko mabende kilo be ng'eye. Keto ka. Kuon keto ne kuon kanyo. Ma balot. Magi balot. Cauliflower. En owang'e koso obule? Owang'e grill matin, kete chumbi matin. So ma be ndim gi nyanya. Wachuo e wiye ka. Kamano. Ndim ni kanene to ndim ni wawiche paprika kasto wawang'e grill matin. We lokane mondo piny onene maber. Makoro en ndim ma udho wang'o matin. Wawang'e matin. Mondo omed ndhadhu ne medo ndhadhu. The smokiness no nidwaro. Kato sauce kanyo. Mana kaka koro ineno kae, mae e chiemo ma olosno kawuono. Wantiere koda rech moidho ndeke adek mawuok mana e piny Norway, iluongo ni Salmon, ma bende olosnwa kendie. En rech ma pesa siling 4,000 mana kaka ineno kokete kae. Gima okipimo na ni en ang'o to ma sauce. Ma sauce iluongo ni lemon butter sauce. Koro kik ng'ato bini kae to luongo ni miya soup. Soup opogore gi sauce. Soup ichako madho kapok ichiemo. Sauce ichamo ichiemo. Koro wacho ni sauce ni en tire gang'o e kaka iluonge no lemon butter. Koro butter to gi ndim. Ndim obie ye. Aso okete ojusi matin mokanya ng'isi ka. Wacho ni mano niluongo nang'o siria jikoni. Maki wacho to tiji nyarumo. Tija nyarumo kawuono. Koro ma chiembwa manyasi ma odiochieng' ma kawuono. Wantiere koda rech ma salmon, wantiere koda kuon bathe kanyero. Nitiere alot spinach ma bende kiani panda alot nang'o, nitiere alot piny kae to gi waluongo ni cauliflower ma bende obul. E wiye kendie iole sauce nyaki iole sauce kokichamo. Kopogore gi kuon, ang'o kendo mo nya chame godo? Inya chame gi mashed potatoes. Inya chame gi roast potatoes. Inya chame gi mchele.
Mago te dia kode maber. Sawa, koro wang'wen koso kaluwore ni nyasi ang'o gini dwani kaka nwawacho ni jaluo janyadhi nyaka ikaw fork gi knife ing'ade maber. Aya, anira kaw mara tikwongo na mondo nyisa ni to koro bedo nang'o koro wacho ni kaki make be ma fork wan go lweti koni kasto knife koni dong pala koni kasto sauce wani sauce no koro koro to kiole gi koni dong ni pien onge gima kalo ka dhi e iye koso pien no dong idhi ng'ade kaito dong wadhi ng'ade koro nyaka ichwoye piny ichwoye ting'ado eka sauce odonje iye pala ok bith ahinya pala ok dwarre mabith ahinya. An gi penjo hero manena maridadi mano ne maridadi lakini inya chame maridadi ni chamo sawa ber ka ng'eyo nikech inya toke to an mae ma koro akawo achako ywayo ndim koro ang'ado rechna akawo spinach matin emomiyo aketo spinach piny kacha dong koro ichako gi mano kata kuon yude mbele abende mana kaka iwacho mako fork idiyo ing'ado godo rech koro inya medo sauce kata kaw godo alot onya kale ya pilo no oyom hero winje nade mint emo mi wacho ni ng'ato nyalo kata chame kaka entiere no ng'ato nyalo chame kaka entiere ya winje kober kabisa anyalo medo ne apilo neno be awinjo ka donjo kode romre kode tutuni kuon okumule kuon wang'iyo go ominta yie godo donge nitie kaka opogore gi rech mong'iyo godo opogore mar mbuta mar ngege gini nitie kaka en gi mili moro moromore kode koro chame gi kuon mondo imi wane kong'isi ni ichulo 4,000 be inya tamori ok inya tamori dong ichulo ne rech to nitie gik matindo mabedi wacho ni keto bathe kagi to ma en be ichame gimoro amora mwakete Disney nyaka cham en bo donje sauce gi be ichame kamano Chomit kabisa. Erokamano ahinya. Chef Collins. Kuom loso na chiemo manyadhi kamae. Chiemo miwacho ni kigolo pesani okigole pile ka pile. En gino mabende kaw kinde to iyie godo ni ikaw kati chamo gima nyadhi kabisa. Mano rech mar salmon mabende olos odiochieng' ma kawuono sama bende wan kaka joramogi warwako higni wa 2. Chef, mana wachni mogik ka waloro. Anya wacho ni kata in ka in e ot kacha to idwa loso ne jaduong' chiemo ma odhi puoyigo ma inya loso e ot kacha ayie donge gi rech moro amora ma in go rech moro amora ma in go iketa wacho ni iketo hera e chiembi gimoro amora mitimo chiemo moro amora miloso ilose gi hera chiemo dhi wuok maber erokamano ahinya mano hera maduong' ma Chef Collins okonyowa godo loso nyasiwa ma odiochieng' ma kawuono sama warwako higni 2 mag Ramogi TV. Ageno ni yudo 1, 2, 3 moko ma bende in inyalo tiyo godo mar loso rech e ot kanyo ero. Ok ochuno ni rech ma pile pile walose kaka wang'iyo godo. Inyalo kawo kaka waloso godo rech ma salmon ma kawuono mondo ibende ilos gima opogore ne nyasi ma intiere godo. Nyako odiochieng' machielo nyinga Jailieta. Kamano. Maki ko ero. Koni.